Machiegni, achije moko ariyo mitudo gi nek mar miyo moro ma jahigni 44 Rael Cherop Biwott ibiro dinnegi e tesend obila kuom ndalo 11 mabiro. Mabiro kaluwore gi ng'eto mar jaal buche ma doho ma Eldoret chieng' tich ang'wen, okang' manomiyo okwach kich thuolo mar dhi nyime kod timo nonro malong'o e wi wachno. Nonro mar okwach kich yango ni mosenindo Biwott ne owuok e kar tich mare thuolo machuok motelo ne saa 1 mar odhiambo ka gin kod jaode Francis Mwangi ma obila osemako. Obila yango ni Rael Biwott ne otho kaluwore kod hinyruok e ng'ute kod wiye manyiso ni nogoye kod ligangla. Was killed in a very highly suspicious manner, that we suspect that there was a human hand that was involved, and we also suspect that the family needs justice, and we pray that justice be seen to be done. We've heard in the recent times of killings, senseless killings that have happened in this country. We've heard that the body of the deceased was found dismembered in different locations of this country. That is the most heinous crime that has ever happened in this entire continent of Africa. And we shall be seeing as it unravels, but we are praying that justice be done. That is all we are asking for on behalf of the family.